aparo ni mane manyalo wacho gi sa. Chike miwacho ni onego ket pinygi. Onego ging'i sana jodolo gogo koso kanisa. Nitiere chik minyalo ket piny ni jadolo nyaka bed nopuonjore otimo gima miluongo ni theology classes cha, to bed mana degree, to mano be biro konyo nikech nitiere joma nyiso ji ni kidhi kin jayalo to yalo en gima Nyasaye maketo kuomi, ok en gima isomo. Ang'eyo ni mano en puonj mose yangi kendo idhiro kod ji mang'eny molo ahinya jodolo wetena mowuoke kendo machuogore kanise mag achuogra ma kawuono ma ok ong'e tiendgi kod wigi kuma gidhiye. To Trevor, adwa ni mondo awach niya, ing'e ni ei industry ka industry, ei sidieng ka sidieng ma gik matimore e pinywa ni kata piny ngima, nyaka bedie tiegruok eka mondo timgi. In no kinyasika seka ni wuok ni jalendo ni microphone nikech duondi ber kendo in gi base maro kanyo baraton mamit ni chaka lendo. Nyaka kadhi ling'any mar puonjruok ma baraton mamit ni chaka lendo. Nyaka kadhi ling'any mar puonjruok ma puonji ma koro nyalo chungi nyim TV kata nyalo dhi kamoro mifwambi kendike. Wadhi e lawyers chalo kamano, jothieth chalo kamano. Sidienge ka sidienge mag gik ma ji timo e kindwa kalo kamano. Ng'omiyo kar dolo ka emwadwa mbeke ahinya ni Roho Maler kosepong'i ta in kore nyala chugo kanisa tichaka muomri tiyalo. Trevor, kama wantie nyaka waket chike magayo kendo tayo ni ng'ano manyalo bedo jadolo, sidieng mane manyalo bedo kanisa mowal kolore kod kanisa. To ganda kolore kod chik ma sirikal oketo. To ganda onego tim nang'o nikech gin be magine samoro iwacho ni